Oduol taneno ka koro deputy governor men jalup governor ma Siaya oserumo kodwa ka en Dr. William Oduol ero kamana ahinya kuom waseche yi deputy. Koro wachakane gi gima notimore nyocha. Senate ne ong'ado ni bura. Neno ka ne ng'ado bura yo makare kose nitiere wach siasa iye ka. Kwanza Trevor kapo kaduoko wach no adwa ni mondo kaw thuolo makende mondo ago ni Nyasaye erokamano. Mar ariyo adwa ni mondo ago erokamano ni Senate ma Kenya kod okindega lawyers ga mano otaya e case ni kod osiepena kod josiaya duto te kuonde manyogi ng'eyo wae. Senate ng'ado burani ne gi ng'ado maber mane onge siasa. To nikech kata ka iwinjo kaka no speak owuoyo ok wanyal wacho ni mrengo mane manyogo na ombulu jogi nyogo na ombulu te. Koro anto naneno ni Senate no ng'ado burani yo makare. To koro bang' ma ineno ka sigu moro dhi bedo nikech nichi wacho ni MCAs notigo do mar chandi e wachni. To koro pod MCAs gi ma pod ichaki dok tiyo kodgi. Sigu moro nyalo bedo kata sadha moro koso dhi timo nang'o bang' ma koro. Koro an kaka Oduol Denge an nyocha wacho kendo kata kawuono ne agolo press conference e mtandao kanyiso oganda ma Siaya. To bende nyocha akwayo governor marwa James Orengo kod MCAs ma migewa Mega Assembly ni wach mar impeachment sani ni etokwa ni wadhi impeachment. Senate nyose yango ni weche mane Assembly ma Siaya okelo i wach mara ma impeachment ka makane onge omiyo nyogi wito gi oko te. To sama dhano dhi e lweny nitiere seche moko ma dhano gwarre jomoko bende chwe remo. To ka usetieko lweny to bende umosre amosa to udhi mbele. An kwayo mara kaka jatelo ma Siaya ni Siachwa dweche 4 gi Trevor kochakruok dwe mar 2 nyaka sani wasebedo kawayware kabisa. Wasebedo kawayware gi governor Assembly sama ruedhi 2 yware lum machandre. Jasiaya machandre dayo moro man kod nyakware miriambo nikech school fees. Jaboda boda moro maseche moko jo watu manohole pikipiki okonyal chulo 300 odhiambo. Mama moro maseche moko usa lot kata omena e chiro Siaya kata bedo ne moro luthehe e manuka tieno East Ugenya. Seche moko kata mana juoge miyo seche moko okonyal timo hala maber. An kwayo mara ni wan kaka jotelo wapogre paro kikwa makre akor kaka wacho pile to kawa weyo mano to sama Senate oseng'ado ni weche moko manyocha wachre kande onge omosre ilwedo mondo wadhi watin jasiaya kikwa bed ne wago korwa sana. To nikech ka wago korwa to koro wakia gimomiyo no yierwa mondo wadhi wabed jotelo Siaya. Koro kwayo mara masibedo ka wacho pile Governor James Orengo eni jatendwa to yie mondo bed ogaye oyie mondo bed jatelo oduog chien oluonga adhi ire wabed piny anyise rode ma necha asebedo ka wacho ka wadin mondo watin japiny. Assembly ma Siaya ibende gitem mondo gine ni watiyo ni josiaya maber machal nadi. To nikech Assembly tije en kelo chike en tije ng'iyo ni japiny tiyo ni maber kendo tije en oversight. Kura kwaya ni Assembly marwa ma Siaya ongi tijgi gibe gidonje siasa mar James Orengo kod William Oduol. To an Oduol Denge anago bada piny siasa okwanyal bedo nwa goyo pile Trevor.
dweche 4 ka ok watin jasiaya, onge pi, osuptande onge yien, nyithindo bursaries ontiere makwayo ochiwo, yore bende richo. Wan manifesto marwa mane wachiko josiaya iluongo ni manifesto man kod gik moko 9. Thieth, pi, agriculture, school fees, mine kod rowere weche mege pesa modiedo kar kende wakonyogigo. Mago e gik monego bed ni sani wang'iyo. To wach mar siasa takwaya jotelo ni waduokie siasa piny mondo japiny manogonwa ombulu ka chieng' nyamo to koth goyo kochung' e lain nopango lain ne dhi go norengo goduol. Ok ne gigo norengo, ok ne gigo noduol, ne gigo norengo goduol. Akwayo gavana rengo. Bende wasego lweny ninde. Thuone jo Kenya oseneno kata jo Siaya oseneno. Thuona jo Kenya oseneno kata jo Siaya oseneno. Kora kwaya gi muolo ni en ogayo marwa, en jaduong'na, en kaka babana. An ayetrie buoye waduog chien mondo watin jo Siaya. Koro sani in kaka jalup gavana ikwayo ng'uono kosi dwaro kwe? Nikech kikwayo ng'uono to nyiso ni koro gik manotimore ka gin gik manotimore marach. To kikwayo kwe to nyiso ni pok iyie gik manotimore, lakini mak mana ni koro idwaro ni mondo ubed kamoro achiel uwuo. En mane mondo ubed maler? Trava ing'e dholuo ma loya. Kendo dholuo mari aneno kaber kabisa. Ana kwayo kwe. Okay. Ni mondo kwe obedie mondo watin japiny. Nyabedo nitiere gik moko ma osetimore maricho mbele kanyo. To koro wawach ni wawegi chien mondo japiny kik med hinyre. Mane kwayo mara. To MCAs wang'eyo ni pod nitiere moko manoramo kawuono mane wuoyo gi jofwambo giwacho ni pod gibiro dok kendo mondo giyud yo mar goli oko e ofis. In digis gi nang'o? Kata sani mwawuoyo ni MCA sani okalo motion moro kawuono odhiambo. Motion mokwongo gidwan mondo gidhi High Court, Court ma Siaya, mondo judge owach ni an okonego bed ni abet e office mar sirkal, ni an unfit to hold public office. Mar ariyo, aneno motion digino wacho ni gidwaro ni mondo jo DCI, Director ma Criminal Investigation, otimna investigation kaluwore kod weche mege fertilizer kod kodhi mane giwacho ne a interfere kodo. Mar adek, motion margi wacho ni EACC, jo anti-corruption, mondo bi Siaya mondo ng'iye to ofisa kod kombena nene oger kod milion 18 to bende na otimore kamano kose. Aito kendo mbele kanyo giwacho ni digiher ni ofisa ma Siaya kikiena mondo koro adonji ofisa ma Siaya ka seche moko nonrogi dhi mbele. To kendo giwacho ni governor mondo manyena office moro abedie kikiena mana dhi ofisa ma Siaya. Mano wach mane giyiere kawuono. Mano wach ma giwacho kawuono. To gima adwa ni mondo awach Trevor en ni akwaya assembly ma Siaya ni gibed joma beyo, gitin japiny. Kech gima gitemo timo ni en ni gidwaro ni obeda jok ma yware, obeda jok ma kod lweny sechete kata lweny maonge. Kech gima assembly temo timo sani gi motion ma gikelo ni en ni charges ariyo ma giwacho ma gidwaro mondo gitere e High Court. Wach mar gine fertilizer gi. Mani charges manyo ter i Senate nyoro. Subcommittee no wacho ni gin substantiated gi dholuo ne wacho ne onwang'ago makosa go. To kanyo ter i Senate bogo ombulu. To Senate no wacho ni ok noyuda kod makosa kata chiel. Koro okinyal subcommittee moro ma Senate cha en subcommittee ma Senate
magi ma plenary owacho manyo wachi galamoro mar senate moting'o ji senators 47 subcommittee maji 11 ok nyal kalo. Koro matiende ni jo county assembly ma Siaya MCAs ma jo piny oyiero ok dwa tiyo ni japiny, gidwa adwani mondo wayware nikech ing'e ni sama wayware ni to jomoko bende winjo maber. Sama kwe nitiere kinda kod James Orengo to ing'e ni chiemo bende oduogo piny, to sama nitie ywarok to koro jomoko nwang'o kaka 1010 kata 20 nyaka ugi ofuko miyogi mondo gidhi go kod Oduol Denge iliete kuonde ma giwuothe. Ana kwaya ni Siaya wasebedo chien sana. MCAs megewa luori uru jo piny manoyiero ok unyal bedo nugo koru nudhi assembly nikech koro noyieru nun kod position no unyalo kelo motion kata motion maonge. To adwaro bende ni mondo akwerge ni piny kod kuyo sana Siaya County giwe tugo i wach mar ofisa nikech mokwongo gin ok ginyal decide, ok ginyal amua, ok ginyal ng'ado ni ofis mane mabetie ofis mane makabedie. Mano ok en tij assembly. Tij assembly onego bed ni ging'iyo ni wan watiyo gi pesa maber machal nade. Omiyo wach mar ofis kama gidhiye no gidhi kelo tulo Siaya ma onge tiende. To nikech japiny osin kata mana ka japiny oseneno kaka jogi osechanda bosechandre koda Trevor ukelna charges ma onge manyo senator wito oko bisoneto wacho ni to kijana ma osebedo mana ka en ye monyiso mibadhi mancha timre to koro kendo olokne ni kuomoro manyicho wacho gacha ni koro kendo en molokne ni koro en midwa ni mondo gure ma senator wacho ni gigo onge. Ana kwaya tusahau yaliyopita tugange yajayo, tiende ni wawe mokalo mondo wang'i mbele mondo watin jo Siaya. To jopiny dwa ng'eyo daktari ibede kom mar $1,000,000 apenji Trevor mano penjo maber by the way kabisa. In kom mibeti sani donge ibeti sani kom mong'iew kod Royal Media ing'e bech kom ni ok inya ng'eyo. An Oduol Denge akia bech kom mabetie. An bech kom ano na ng'eyo mana week mokalo koluonga i assembly ma Siaya. In fact not tich ariyo, no luonga tich ariyo to wuok tich. Ja counting officer miluongo ni Abayo nobiro i office mar deputy governor kadwa ni mondo ng'eni ang'o gang'o mane nokel i ofiswa. Koro yaka aneno ka en kod karatas mo tapenya nyisa karatas no to kang'iyo taneno no kom en 1 million achiel kod 1.1 million achiel kod nukta achiel tapenya 1.1 million achiel kod nukta achiel kom ni ding'eyo pesa no. Adwa ni jo Siaya winja maler kabisa. An asekedo gi mibadhi kendo an jo Siaya kata aneno lweny moro ma assembly temo no mondo la oyaw kodani tang'e kama gidhiye bende ang'e ng'ama onyuongo yagoggi. Nitiere ng'ama okelo motion ni iluongo no Basa wuod Ukwala MCA ma Ukwala ward. Ok en mokelo motion no, nitie ng'ama onyuongo yagoge mok miye gino ni mondo oter. Tadwa ni mondo awach kama indi mibadhi ema kedogo kendo mibadhi mana ka ginega yaka abro weyo maka kedogo pes ja Siaya kaka an dana manopidha baba na mbene jo ringi an ang'eyo tabu emomiyo dakayie ni pes ja Siaya ni bwaso ichonga ng'at ma bwaso duma emomiyo thura mibadhi ma Siaya to nyaka kedgo. Akwayo EACC kantiere mawinjo dholuo jo anti corruption nya wachi senate kada jo DCI ja director ma criminal investigation bende nya wacho i senate ni mondo gibi Siaya gi mag jok mane okelo koma $1,100,000 i ofisa no kanitiere kama ne Oduol Denge nitie jo senate ni osewacho na an onge wach no kata matin. Wach ma procurement
aonge. Kama saini ya gimoro onge. Barua mandiko onge. Ng'ama chuno ni mondo kel na koma $1.1 onge. Ini bende kata mana Trevor king'iyo komcha dibed $1.1. Donge mani mayo japiny. To maye mibadhi masebedo ka wacho nitie siaya to jomoko tamre. Omiyo jogo nyaka mak. Jo procurement nyaka wachnwa nikech ne gitimo evaluation. Ne nitiere committee moro mane obet piny ka gitimo evaluation. Nitiere opening committee, nitiere evaluation committee. Ging'iyo bids. Ng'ama nene piny, bid manene piny ema gimiyo tenda. An kata invoice karatasego itero mani finance okokelna. Kama William Oduol sainie nuko mar $1.1 noketi office onge thura. Mage mibadhi mawachoni nitimre siaya. To jogo nyaka mak. Kendo ibiro winjo no maki gi machiegni. Ma indalo gi tema ni bere komno ni kia kata dibechen pesa di. Nikech ni wacho ni bende ofisi bende ni loso gi $18 million. $18 no en renovation mar office to riwre nyaka kod furniture. Yani en kaka tiles ne rich office, ne tado ne kelo koth ne leak kod gik moko matindo tindo. Tok ne office akende. En office mar deputy governor to ne en nyaka boardroom to ne en nyaka office meg assistants mana otim mago duto. To renovate office onge rach. Kejo office no gen office William Oduol. Office no kata mana senate nyo wacho nige. Office no en office deputy governor Masia County. Kiny ka okan deputy governor to in Trevor Umbija ibedo deputy governor Masia County. Dongina no kale moni maber. Ibedo deputy governor Masia County. Ibro bedo impeached ni beti ko $1.1 to ini kia beche. Dok na penjo no. To kile no komno to benoromo million. O koromo. Emo mi wacho nen mibadhi Masia masebedo ka kedo go. Kom cha nden kom $100,000. Omiyo jogi nyaka twe. Ging'iyo gi kuo marach. Okay. To joma wacho ni mondo mikoro dwane gwe town nikech koro weche gi dhi matek. In kaka ng'amoero weche mag ratiro yudo kaka ero MCA zo chako kelo motion machielo ni gidwa goli oko. Don koro romo mondo gwe town ikoni gini korach kama to kara wenu go nikech okoti maber abro kedo gi ratiro kan oko. Ing'eyo ano kabe gwe town. To okabe gwe town to nikech ana keto ni Jose Singo. Na dwaro ni mondo arit pesgi. Trevor ka gwetao to jogi dhi kwalo mabor. Iwach ma impressed mana wacho gacha. Dwe mar 11 na wacho ni $40,000 no gol. Dwe mar 12 na wacho ni $40,000 no gol. Dwe mar 1 na wacho ni mokalo $20,000 no gol. Idweche adek no gol million mokalo 100. Bang chako nago ko dwe mar 2 Minister ma finance kano dhi TV to wacho no dwe mar 2 $3.1 mano gincha gigolo. Aito dwe mar 3 $2.5 mogol. Aito dwe mar 4 giloro impressed no kabisa. To siaya to pod dhi mbele tich pod tire. Ang'o mane timore gandalo mane gigolo $40,000 cha. Ang'o miyo bango na koko tugoro sani gigolo $2.3 Donge koko nokonyo Josiaya. Emo miyo thura wacho ni kata sani kopo ni gikwalo to giluor to bende wadhi yudogi. Kwanza dwe mar 5 dwe mar 6 ka ang'eyo ni nitiere invoices moko mochul ma fake mege contractors. Mago pod dhi yango. Wadhi yango. Mago pod wadhi yango. Nitiere invoices mochul ma fake mege contractors. To mago pod japiny ka ng'e. An mibadhi ema kedogo. To wadwan mundu wati. An okadwan mundago kuko sechete. An adwara ni James Orengo. Obedi ye ng'ama duong'. Obedi ye jatendwa. Obedi ye wuonwa. En ye wuon Siaya. En ye mobul moumowa Siaya County. Anakwaye to nikech sani dweche 3 kapok wawuoyo. Pok wuo dweche 3. Dweche 3 kapok wawuoyo. To ing'e en gima rach ni governors gi. Sama gimanyo ombulu
to gimanyo deputies ma gibende ging'eyo giparo ni nyalo kelo nigi ombulu kendo ndalo no unu siepe kabisa makata sim inyalo go okuoyo pile sim inyalo go ni kata ndalo 10 odiochieng' to ka gisebedo komb gi renjre to wigi owil emomiyo Senate nyo wacho ne wang'ni office deputy governor dware ni mondo tij deputy governor oketi constitution maka udonjo to kni inisomo ga gazet ni rito ni nyaka governor mi tich adon mondo wach gi moro ka indi Trevor iwach mar assembly kod motion magikelo ni an jo assembly hana dwaro sani ni mondo wakao yor okwang'ono iwacho ni ntiere pogoro kikendo kwang'ono kod ang'ono cha gimanyo kwe ana dwaro ni mondo wamanyo kwe ingen manyo kwe pogore kod kwang'ono manyiso ni an gi makosa ano ka kwang'ono ana manyo kwe tamanyo kwe to nikech mama makomo piny gi tiende majasiaya mosebedo ka chandre dweche 3 dweche 4 kwa wayware ana ng'e gima chanda assembly masiaya MCS ana wacho nitiere kuosiaya to charges manyo okel nyoro mane subcommittee okelo okene en mar impressed okene en ma pesa mana wacho ni kwalo ne gi confirm gik mane ne gi yie kod weche mana wacho go gima ne subcommittee okoyie kodo ne en wach mar fertilizer kod wach mar noriamb Joseph Ugut tadiera mantie Joseph Ugut ncha neno koting'o muma bokwer ne ko wachona to awene kod nyasachi no wachona no riembe no chune ne mondo oduok contract mare ma chien gudweche 8 lakini nyocho kwer kata kawuono agone mos to nikech olalo wadgi kata kawuono wuoyo koda nikech agin kod fundraiser agin garambe to aduogo ne wachno kendo wuoyo ne kan kod lit kabisa to nikech na temo kedo ne kabisa ni mondo duoke ka governor ok ne dwan mondo duogo to i process ma duoke no ne nigi duoko contract mar chien to wachona to goro ka wacho to dhi oting'o muma okwer ne ko wacho Nyasaye nene to anu ka kuong'e jaricho ringo mana kende to gimo mia wacho ni ang'amo ni gwe town kech ini wacho kendi sani ni pok wuoyo gi governor dweche 3 wang'eyo ni katiba masani chi wacho ni ene monego bedo ng'isi gima onego tim nikech ni jalup mare katiba pok oloki mong'iso ni tije na achiel 2 3 dong mano koro ng'iso ni chuli to tich mitiyo to onge nikech ka pok wuoyo kata pok ong'isi ni mae gima itim Trevor serikal mokalo higni 2 Siaka county no lalo billion 2 higa achiel mokalo Siaka county no lalo billion 1 ni audit report mar huko nitiere mar auditor general nitiere nyaka internal audit dwe mara dweche 3 kende awacho ni kapok na chako gogo no alalo mokalo million 100 kopo ni agwetao to joge dhi yecho kendo yako Siaya yak Kisumu akiago mi wacho ni yak Kisumu gidhi yako Siaya mabor kabisa an bet nakacha omiyo giluoro kata kopo ni gitemo to gikwalo ka giluor sani awinjo ni kata mana finance kanyo finance impressed manyocha gi sign ni requisition no samangado dwaro million 5 to sendiko requisition sani awinjo ne sani mondo ngato oyiene ni mondo sign kanyo to nyake ndik gimomiyo yani en story mabor gik mogolokore okay to ado mondo nyisa assembly masia to nikech aneno ka assembly ana wacho ni koro dhano ti ano kadwa lwenya na tingo bada adwaro ni mondo wakel kwesi aya mondo watin japiny James Orengo kopo ni nena kada kopo ni James Bob Agri Orengo governor mara musiepna wherever you are kamora murama intie kada kopo ni ntiere johera magi mawinjo gima William Oduol wacho ni
bedo gae bin ng'ama ber duog chien Senate nyose ng'ado no gik mancha wacho kande gik mancha assembly wacho ka onge wabed piny mondo watin anga moni gocho ne governor irento pogo ana sete mogocho ne na sete mogocho ne dirio didek to komako Simba na setemo but niche gi matemo mondo awach ka kawuono an biro kwayo governor mondo yie owuog oko mondo watin Josiaya kech ing'eyo ni ko ma governor ni ok en mare kende mane kome kod William Oduol Denge en governor to an deputy governor section a constitution kane aparo ne en section 181 owacho ni executive office mar governor en governor kod deputy governor to kendo ing'eyo ni wan otiko en mana achiel picha nen ka to picha nan ka nitie joma masiche moko ne kohere to gochone nikech an nitie joma be ne kohera to gochona nikech en koro ok onyal wacho no ombulu 1,170 mano wan wang'o ka kik opar ok onyal wacho ni gin megige gin ombuchwa te to gima muhimu en ni kik wakuod wi Josiaya an akwayo ni jaluono wacho ni renge rwath nyaka oringo chweyo ng'en rwath ringo to gomo chimo iringo tidwogo chien koro isekwayo kwe ne Josiaya to party bende sei nini nita UDA kendo koro nitiere ywak moro nitiere joma UDA manosiri e Senate kae ida kwayo kwe nang'o gi party isechako gi Josiaya party to mato wach migolo ganya to kapok aduoki mondo watie wach mar assembly because an feel ni assembly ema dwaro pod mondo onya wach mar lweny makonego beni wabedogo jo assembly oyiergi kod jopiny to wach mar lweny kod William Oduol gi ai ang'eyo ni seche moko nya bedo ni igi owang' koda to nikech ntiere weche manyocha wacho e Senate nikech in assembly mondo ging'i executive mondo ging'i governor kod an kaka watiyo maber mondo gisiem wang'a ni Trevor kaendi pes japiny aneno ku kawo $10,000,000 ka okiwacho nan pesa ni utiyo kod nade mondo gibed ni gisiemo wang'a en mana koponi onge pesa moro maseche moko watemo ga ni mondo wamigi kuwuok executive to an na nyiso Senate na assembly ma Siaya ok nyal rito pes japiny gimomiyo ginyal rito pes japiny to nikech assembly ma Siaya dwe mar 11 wachulo gi pesa dwe mar 12 wachulo gi pesa dwe mar 1 wachulo gi pesa dwe ka dwe wachulo assembly pesa mang'eny kabisa ya executive seche moko giwondre giluongo ni joint meeting ni gidhi Mombasa ni joint meeting an joint meeting no ang'eyo wach ne nikech moro to na atenda kena paro na atenda ariyo kata chiel to joint meeting mo attend assembly no tin wango seche moko no wan kadhi mana dichiel kata diriyo to assembly ichulo allowances ma 10 days tiende ne executive bribe cha ina ngono gudulu chalo mibadhi miyo mano ker mibadhi bwana wach tulu maler grafted mibadhi yeah but your assembly hongo miyo gi pesa makone go beni miyo gi ngeja assembly nige budget marge ma koponi gidwaro dhi committees kada gidwaro dhi Mombasa to gidhi kod budget marge oginyal bedo nuan kaka executive nuan kendo ne mwachulo niga pesa magidhi kodo e trips migigi to wach ni na wachi Senate nitiere supplementary budget 1 manene watimo ma assembly no holo wa pesa $380,000 ti $380,000 no negi golo gimiluongo ni development to development no nunego beni wabende watimo kodo migiwa development migiwa aito wabro duoko nigi to pesa no $60,000,000 mane assembly goli development cha one executive watero i recurrent kendi finance to mani pesa mwasebedo ka watiyo kodo ni watimo joint meetings to en mibadhi koro mano ni mana wacho ni momiyo ineno ka assembly koro gweyo nigo kodo koko
an William Oduol jo assembly masiaya adwan mondo wati karachiel lakini watiyo karachiel kod adiera maonge mibadhi an akwayo kwe mondo watin japiny koro waduok wachni ma party kod wach ma UDA mokwongo iting'e nadi ni joma nogo ombulu gin jo UDA nikech dong' ng'e ni igo ombulu i kompyuta ni waneno mana e screen kachacha ne 27 kod 16 lakini ok ing'eyo ni Oburu Odinga ogocho nade Tom Ojienda ogocho nade Chararigei ogocho nade kata Aaron Cheruiyot kose ing'eyo kaka jo Kenya Kwanza actually onge UDA en Kenya Kwanza kod Azimio doge mani miwacho kose UDA kod ODM ine manini guro jaduo emo mi atemo wacho mokwongo nago ni senators go erokamano to nikech ombulu manyo ogona nyo ken ombulu mar Kenya Kwanza kata UDA to nyo ken ombulu mar ODM kata Azimio nyo gona ombulu kod senators te ma an nya yombo ombulu 27 ok ni yombo 27 to ni ngat ma ni jo assembly ni kod 24 nyen 27 ta yombo gi mabor nyo gin ga 16 to onge gine ngama nyawacho ni mani ma jo UDA ok wanyal ng'eyo to mar ariyo ipenjo wach ma party and by the way and party na en ODM be asebedo ka wacho pile to an gisega bedo ga gitemo mondo gimie na chilo kata mana 2013 ndalo mane ne campaign Trevor ken ndalo no bende koro ni setieko school ndalo no ne giwacho na Jubilee mandalo moko gigolo posters mana mar Uhuru Kenyatta koni kod Ruto kondo anani diere to ne podo komono jopiny go nombolo ke jopiny ng'en ne en propaganda koro ng'en sani impunity fights back eyo ni mibadhi ng'ene sech nyaka tamana negi an se aga chande akwayo josea kod onagi te kuonde mauntie kod jogo ma ok joluo to winjo dholuo lemna uru matek to nikech ani kinda kuru gasumbi weche makedo kodogi gin weche matek ma kata mana mondo ng'ato olal gi chunya yot to ana yie ni mondo aked ne jasiaya to party marwa mar ODM to bende kosedhi koda maber an pile an itiyo koda mana kaka ngas 2013 Mheshimiwa Rengo no campaign kodo kabisa okadon munda luonga nyenge nikech onge kaendi okonyal defend himself lakini josiaya ong'eyo ne campaign kendo na keto pesa na teko na te campaign cha aito nene gi biro be gi ruka gi weya i junction 2022 bende nyicha josiaya neno kwa campaign matek kod governor Mara Mahero koro sani kendo gidwa gano mondo giweya i junction kata kopone en go taparo no Oduol Dengo se chulo go moromo akwayo party marwa nikech an daher mana ni kama koro gini ochopeni wawe kata mano buru to nikech jaduong Oburu Odinga ing'e asega piem kode masicho moko okonyal bedo objective en mana onego bed ni okelo kwe kinda gorengo to koro winje ukinyi ka wuoyi radio to nenre ne en koro kao nyakonchiel akwayo gaye marwa Raila Amolo Odinga mondo luongwa mondo ketwa piny kopo ni ng'ato moro amora kinyal ketwa piny to kata mana jodongo kata mana jo kanisa na kwayo ni mondo ketwa piny mondo kwe obedie mondo watin josiaya akwayo director mara Philip mondo ng'iyane simu ntiere aneno ka Honorable Elisha Odhiambo men ja odobura magame temo gonwa simu kanyo wada winjane no paro nang'o to wachni mogik koro kiwuoyo wada gocho ne sani apani Hilary Philip da gocho ne mondo winjane kako wacho in gi namba ne simbi kanyo mondo winjane no wacho nang'o to wachni mogik en ang'o koro sani ka koro watieko nikech sado dhi ka gima mayo wawang'o wachna mogik ne josiaya an Oduol Denge an musumba maru kendo singonu ni kakane wawacho ni wadhi tiyonu an pod an gi geno ni James Orengo biro salimu amri
buru yiego bade piny kalure kod kes mano senator ng'ado. Kech orango be jasheria. Kaka en jasheria, ang'eno bro go bade piny, ang'eno bro luonga, ang'eno wabro bet piny, mondo wata Siaya iyo makare. To akwayo onagi ma Siaya. Niki neno MCA mari ka mora mora. To kwaye ni tij MCS en tij oversight. Ng'iyo kunwa tiyo ni jopiny maber marom nade. Oginyal bedo ni gin kochopo chieng' ngeso to gikowo governor, iliete ma governor dhiye to giyanyo William Oduol Denge, deputy governor, nikech awacho wach mar mibadhi. Akwayogi ni mondo gikel kwe Siaya. To joma noyierogi, MCS mari mar gweng'i, gin e jok maketho Siaya. Kineno gi kamoro, koponi inyalo wuoyo kodgi to wuor kodgi ni mondo giduok temperature mar siasa ma Siaya piny matin, mondo watin jopiny. Wadong' gi higni 4, higa achiel waselalo. Koro mana ikwayona kaka William Oduol Denge. Erouru kamano. Erokamano ahinya jaduong' Dr. William Oduol, ben jalup gavana ma Siaya, wacho ni idwaro mana kwe, to wabro neno kaka weche bro dhi. Duol kaendi en kama wamiyo jotelo te thuolo mar biro mondo be gigo mbaka. Waseluongo nyaka gavana Dr. James Orengo, gavana ma Siaya, komwa ni nono yebi mondo wago mbaka e duol kae. Wasewuoyo gi ofisi wacho ni pod manyo thuolo. Iyudo thuolo to wan wantiere ka. Samora mora min thuolo bende bigo mbaka mondo ibo winje ne paro mari mina yo Siaya ni en nang'o. Mae ka mogo e mbaka kaka joka ng'ato, kata bedo ni gwandruok nitie kendo pod waherorera kaka joka ng'ato. Kamano mane kama we chenro mar duol, an nyinga Trevor Ombija, jandeng'o panga, jonyakach lendo Ombija taya, nyakwar guoko cha pesa.